Gikone to koro Sikund nyiri mar Mama Ngina mayande nitiere kwe od bura mam vita ne odar kendo dhi e skunde manyien manyocha ne igero e alwora ma Shanzu od bura ma Kisauni Mombasa. Mama Ngina Girls Main School makende manyiri midake manie ngas mar National School e kaunti ma Mombasa. Yande nitiere kama odiewore lo mok rom kata mana eka achiel gweng' ma Kizingo e chula ma Mombasa. Joja oko nigi ler. En mor kod ilo ne jopuonjre mag Sikund nyiri mar Mama Ngina bang' dare sikundgi machon mantiere Kizingo kendo chomo shimo la tewa kuma ne igere sikul manyien. Kai, luche ne daro mwandu kakelo e sikul manyien no, ka jopuonjre bende ne jodonjo koting'o mwandugi ka gichano chako somo mar higani e sikundgi manyien mane ochak ger higa 2019. Having relocated from the old school to this new school in Shanzu, initially we were in Kizingo on a less than an acre piece of land, and now we are here on a 20-acre piece of land. The other school, there was so much congestion because you see it was a smaller school. But now, thank God, we've gotten a bigger and better school. My name is Emily Kerubo, and I'm in Form 4 right now. I've been studying here for almost 3 years, and this school has just been the best to me. Tend Sikund no ne okone giyudo fungruok ni mar sikul mayande gintiere ne ntiere kama diny kendo ne onge thuolo moromo kochakore klase nyaka kuonde nindo kipimo gi mano masani gidonje. Sikund no moger kod omwom maromo shillings milion 200 ni e puodho mar eka 20 kendo kiyo gi sikund yawuoyi mar Shimo la Tewa kod kar tiego jopuonj mar Shanzu Teachers College. As a parent, I am very excited because of the trend of the school with the good performance. Shifting from a smaller place to such a big institution makes us being optimistic about the performance. They'd be free because of participation in issues to do with games and co-curricular activities, because we have a bigger field, so that will help them relieve their stress and perform better. We have all the basics because we have a tuition block comprising of over 20 classrooms, about 30 offices, the laboratories, everything else that is needed for learning is in place. And then we have a dormitory that carries over 1,000 girls, and we have a dining hall that carries over 2,000. Jopuonjre bende koro biro yudo thuolo mar pieme tuke mopogore ni mar koro gintiere kod thuolo mar keto paw tuke mopogore kaachiel kod kar goyo abal mayande gionge go e skundgi machon. Our expectation this year is to, as Form 4s, is to bring the mean score of the school from 7.9 to 8.5. I also believe that after I finish from this school, I'll also pursue my career. We are super excited. All of us are excited because of the size of the school, the buildings and everything else. We are all happy to be here. We shall not stop on the way until we reach our destination. Education is inspiration. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.